Oyumore kwa Ramugiro kamana nyoko mketera mugi TV kaune wangsae chendu maromara ngichwelo wantire kagi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa bange sa deke buch jo piny wabrogo mbaka gi welo modhi al Dr. Kevin Osuri ena pisa mar thieth Homa Bay eno bro wuoyo kodwa ken dala ma Kisumu wadhi go kodgi mbaka mopogore to gi Dr. Davji Atela jagoro maduong' mar KMPDU mano Kenya Medical Practitioners and Dentists Union gimomiyo ntire chenro ma jo piny America osechungo mag thieth pachoka osemiyo jomoko ochunge tich kaka joge USA dongis ni gichugi bed pacho dweche moko adek to ntire buok moro ni samoro ok dhi bedo dweche adek kende nyalo kalo kanyo gin billion buora mosebedo ka piny mar America mar chenro mag thieth e pacho kae to chung ma koro chungi gi jatend piny America manyien Donald Trump dhi timo ang'o ma dhi timore mane mbaka modhi goyo gi daktache ma biro bedo kodwa ka en mondo winjre to koro jopiny dhi timo nang'o bang' chungo chenro mag konyo jopiny an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach Delon Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. We are also looking into the concerns of HIV, TB cases, and also patients who have malaria or other forms of support that the US government has been offering us. Achiedh nade mako chenro mathoth mane piny America siro kaka mag thieth makaluo ka achiel kod obila mayande otera iti. Meona jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbafu na kunyongo. Anyuola mayande oyudo ringre jogi mane ondhi mlolongo koro pod biro rito e kinde malach kapok giyudo thuolo marikogi. Kisumu has a cartel. They see a space, they create documents, they get this land, they pay very few rates or they don't pay rate at all. Tend boma ma Kisumo ogolo ywak ni achudhe mono gichoko osuru kaka dwarore. Nero kama na yenye imbido irinjo pachi aria dek auchiel nono kaka nyalo yudo. Wajotije duto mag riwruok moko mag piny owacho mar USAID ochungie tich ayanga kochakore tarik 7 dwe mar 2 higa montiere ni. Buok to nitiere ni dipo ka piny America ochungo chenro mar USAID chutho mokuom thuolo mar dweche adek kende kaka jatend piny America Donald Trump nolando kanokawo telo. To kaka Simfros Okinda bende leronwa migawo mar thieth e pacho ka endi bende osechako loso chenro mag dino fuok ma America oweyo ne jopiny. Kony mawuok e piny mar Amerika ne pinje Afrika medo duono kalore kod chike mawuok kinde ka kinde e pinyno ne riwruoge mayande tayo chenro magi. Nenore ni kony makamano koro nyalo bi chung' kuom thuolo malach moyo dweche adek kaka ne ipare. Jotije duto ma achiel kachiel mag riwruok mar USAID koro chunge tich chakre tarik 7 chieng' tich abich jumane. E ote manokete mbui mar USAID mana jotich mantiere tije ma ochuno ema pod idong' e tich ka ibiro chiwnegi ote odiechieng' makiny e wi tijegi gi bende. Ne jotije mag USAID matiyo oko mar Amerika chenro osechaki maneno ni gidok e piny Amerika e bwo thuolo mar ndalo 30 mabiro mak mana jogo ma samoro ni kod ng'ikruok maka kod kacha manyalo monogi dhi e safar gi e kindeni. Sitima magi dhi nyime piny Kenya koro chako chenro mag nywako tuoche duto kamoro achiel kendo manyo kama omenda biro wuoke mar kawo kar sir mayande Amerika chiwo ne thieth e pachoka. So we had time and time again given policy direction on integration of HIV and TB management into the broader healthcare system, and this is becoming a stark reality that we really need to move towards that, so that we don't have HIV, TB programs standing in silos, but we have them integrated. Important that going forward, we work together with all stakeholders, the county governments, all the development partners for integration of healthcare services, because that is key. And especially integration at the primary care level, where a majority of our patients receive their services from.
Koyieni okodhi bedo mayot mbele ka barasa olero ni sirikal dhi tiyo kod okumba mar Taifa Care eneno ni onge jakenya moro amora mokoso thieth. At this juncture, I believe that it is critical for us to think of sustainable solutions, domestic health financing, and part of it is through Taifa Care, and that is through the Social Health Authority, where we'll be having funding from the Social Health Insurance and also from Exchequer, and again looking at Treasury and other alternative forms of funding to ensure that we are also looking into the concerns of HIV, TB cases, and also patients who have malaria or other forms of support that the US government has been offering us. Eiga mar 2023, piny Amerika nogolo omenda maromo $9.84 bilion mar siro chenro mag thieth e pinje. Ewi omenda no, thieth mag kute mag ayaki, tuo mar kahera to kod malaria noyudo $811.4 koluwo agulu mar Global Fund. Pinje mosebedo koyiengore kuom Amerika koro nyaka yud yo mar twenyo got mar neno ni fuok ma Amerika oweyo obugi ma ok ohinyo ngima jopiny. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mane mbaka mang nogo e buch jopiny to seche mowuoyeni to ni moko kuom jotije riwruoge ma ok mag piny owacho mane siro sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay mane ochungi juma mokalo gigolo ywak margi ewi midhiero makoro ochomogi bang' piny Amerika chungo sir ne chenro magitimo. Okang' mar chungo jotijego bende ineno ka gima dhi hinyo sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay ahinya te lwenj kedo kod landruok kute mag ayaki. Ali Abich nigi ler mar wachni. Sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay osebedo ka yudo sir motegno ka owuok kuom riwruoge moko mag piny owacho mane yudo sir mar omenda ka owuok e piny Amerika e kedo gi landruok kute mag ayaki e kor gwenge kod kedo gi tuo mar kahera, chenro makoro kwamo bang' riwruogego mano piendegi kendo chungo ji e tich kaluwore gi chik mane piny Amerika ogolo machungo omenda ni migepego. Liverpool VCT, achiel kuom riwruoge madongo ma osebedo ka konyo e kedo gi landruok kute mag ayaki e kaunti ni kod chiwo sir ne jogo mani kod kute mag ayaki e kor gwenge sani odong' maonge jotich bang' kane or pacho jotije maromo 870. Ana Tieno en achiel kuom jotije mag LVCT mane ochungi e tich. Wito tich kaka nonyiswa ni tijewa orumo ma wayudo barupe ne en gima ogowa gi buok ahinya. Kaka wan mine matindo ma ng'iyo families wa omako dhogwa ahinya nikech wakia kaka wadwa timo sani gi mudho mosebiro kuomani. Wakwayo sirikal gi president wa mondo koro wuog oko mondo konywa kaka jo Kenya nikech tije mag migawo gi eke mosendiko wan Kenyans. Jotijego sani odong' kod kiondko bang' kane osechunggi e tich kendo manyiso ni kata mana jotuo mana gi lemo e kor gwenge poni sirikand kaunti koketo okenge mowinjore mar chopo ir jotuogo e kor gwenge to ngimagi nyalo biro hinyore. Gik mane watimo ne alworawa kaka community sani koro dhi chung' ji dhi hinyore mang'eny nikech waonge tich. Jok mane wang'iyo mane nitie bwowa mane warito be koro dhi winjo matek. Wakwayo ni sirikal mokwongo President wa Ruto na kuwai kabisa mondo ing'ewa jotendwa ma piny luo gi Kenya mzima nikech oko affect Homa Bay kende o affect Kenya mzima. Jotendwa te mondo wuog oko mondo mi kerwa advice malong'o manyalo konyowa. Nyawadgi Quinta Wuor wacho ni sani gidong' maonge kama ginyalo chwe lwetgi kendo chenro maggi mapile nyalo rochore poni sirikand kaunti okoresogi. Koro wakwayo government ma Homa Bay mondo konywa ka achiel gi government gi president mondo konywa oriwre mondo konywa nikech kaka wanyalo timo wiwa opong' kaka wanyalo timo onge mental health wan godo. Chief Officer migawo mar thieth e sirikand kaunti okoni kata doko ni chik ma piny Amerika nogolo hinyogi to jotuo mane migepego kosiro pod biro yudo chenro mag yo mowinjore. Koro wan kaka department mar thieth wase sudo ma immediately watimo gima dho ngere luongo ni integration kata koro waketo services kamoro achiel. Koro kidhi osiptende wa iboneno ka outpatient and achiel jotuo teko ithiedho at one point. Pharmacy bende yath bende koro wachiwo kamoro achiel. Laboratory nikech koro staff odok piny. Koro ka staff odok piny koro nyaka wa collapse services moko obi kamoro achiel. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bang' piny Amerika golo sir mare riwruok mar UN Trust Fund ma en achiel kuom riwruoge makonyo e siro chenro mar kelo kwe piny Haiti, jaloso e glo piny owacho Isaac Mwaura to wacho ni piny Kenya
pod biro dhi nyime kod chenro mar kelo kwe Haiti. Mwaura wacho ni sir mar chenro madhi nyime piny Haiti osebed ka isiro kod pinje mopogore kod Amerika. Kaka Cynthia Onyango leronwa, jachiw paro ne sirikal e weche mag arita jambetre Monica Juma bende korka kore olero ni agulu mar UN Trust Fund ni kod omenda moromo dhi nyime kod chenro mar Haiti. Yamb tend jatend piny Amerika Donald Trump pod dhi nyime kod yungo riwruoge kaachiel kod winjruoge ma opogore e piny ngima ka gisani koro guro e winjruok mane piny Amerika oketo mar chiwo sir mar omenda ne piny Haiti kokalo e agulu mar UN Trust Fund. Sani koro piny Amerika wuodho tiende ondamo maneno madhi kelo guonyo wich ne jotelo matayo agulu mar UN Trust Fund mondo chenro mar kelo kwe piny Haiti kik bed kod ng'ikruok. The issue of Haiti is also a multinational effort. It is not hinged on one nation. And the mission, MSS mission, is there upon the resolution of the United Nations. Ka oduoko penjo wi okang' ma Kenya dhi kawo bang' lokruok mag piny Amerika, jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura wacho ni piny Kenya pod biro dhi nyime kod chiwo sir kaka ne giketo e winjruok. Kusiwe na tatizo lolote, na kwa hivyo watu wa Haiti wasiweze kuwa na shida yote kwamba hamna fedha za kutosha kumaliza mambo hayo yote ambayo yanatendeka kule kwao. Tunasimama kidete na tumeweza kupiga hatua nyingi zaidi na tutaendelea kufanya hivyo kulingana na ule uhusiano tuko nao wa kimataifa. Kaluwore kod Mwaura, nyaka sani agulu mar UN Trust Fund ni kod omenda maromo dola milion 85 ka pinje mamoko machiwo sir ne agulu ni uting'o Canada, France, Turkey, Spain, Italy kaachiel kod Algeria. Mwaura bende olero ni nitiere pinje ma oikore chiwo sir ne piny Haiti kaka Switzerland. Umano owacho ni gionge kod luoro moro amora wi piny Amerika rem golo sir mare. Iko na ufadhili ambao ni wa kutosha kwa sasa, kwa sababu ni mfuko wa fedha wa Umoja wa Mataifa ambao tayari umepokea zaidi ya dola milioni 85, na wale wahisani wote ambao wameweza kusema watachangia mfuko huu, pesa zile ambazo tumeweza kuziona ni shilingi ni dola milioni 110.3. Kwa hiyo tunakisi tu peke yake ya dola milioni 25, na kati ya hizo ni dola tu milioni 15 ambazo zinatokana na Marekani kulingana na uamuzi wa rais mpya Donald Trump. Wacho ni geno margi eni agulu no biro chope okang' mar chung kende owuon mondo kik bed ni kinde duto gikwecho ka gidwaro kony. Pia tunaangalia zaidi kuhakikisha kwamba mfuko huu wa fedha ujisimamie wenyewe, sio kuchangia tu. E duol achiel, jachiw paro e weche mag arita ne jatend piny Kenya jambetre Monica Juma mane ochiwo ote mare kokalo e mbui mar X olero ni agulu mar UN Trust Fund ochung' motegno mar dhi nyime kod chenro mar kelo kwe Haiti. Magi timore ka piny Amerika yande osingo chiwo dola milion 15 kaka kony ne obila makonyo e kelo kwe piny Haiti, sir makoro chung' kuom ndalo 90 mabiro. Nyaka sani, piny Kenya osetero obila maromo 617 e piny Haiti, e kinde ma obila mawuok e pinje mamoko kaka Guatemala, Jamaica, El Salvador, Bahamas, e kind pinje mamoko bende oriwre kodgi mondo kony e kelo chenro mar kwe pinyno ma jonjore onyoro kod timbe maundu. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kwa kanyo ni ripot mar bero mar ringre rowere ariyo manondhi kendo lal gode gwenge mag Mlolongo dwe mar 12 higa mokalo onyiso ni rowere go nowito ngimagi bang' yudo hinyruok kuonde mopogore dendgi. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jabero e lo sirikal Dr. Richard Njoroge ma otelo ne chenrono owacho ni anyuola mar Justus Mutuma kod mano mar Martin Mwau ok nyal kawo ringre go nyaka non gi mokwongo makare e yo mar timo science miluongo ni DNA. E kar kano ringre ma City Mortuary Buore Nairobi, anyuola mag Martin Mwau kod Justus Mutuma kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda nochopo ne chenro mar bero ne ringre rowerego manondhi kendo lal godo e gwenge ma Mlolongo tarik 18 dwe mar 12 higa mokalo. Kaluwore gi lipot mar jabero e lo sirikal Dr. Richard Njoroge, ringre rowerego nofweny ni nigi hinyruok mathoth e kuonde mopogore dendgi. Achiel kuomgi nowito ngimane kaluwore ni noding'ute kaachiel kod hinyruok mag kor. Komachielo, nyawadgi nowito ngimane kaluwore gi hinyruok mang'eny mag kor kod mago mag wich. Hinyruok mamoko bende nofwenyore e lwetene. There were multiple abdominal, chest and head injuries.
So, and we also have what we call defense injuries on the arms. So it looked like there was a struggle because, you know, when you try to defend yourself, you will get what we call defense injuries on the arms and the wrists. So that's the first body. The second body was also very decomposed. The main findings was scalp or head injuries. He also had a posterior abdominal wall, abdominal wall and thoracic injuries. Again, it was multiple injuries. The other main finding on the second body was injuries to the neck. And so we came to the conclusion that the cause of death of the second body was manual neck compression. Dr. Njoroge kata kamano ochiwo ler ni anyuola mag rowerego pod ok nyal kawo ringrego nyaka kanyo mafwenygi makare kokadho yor lony mar science mar DNA. We cannot assign any name to those bodies as at now. I know the family has said they have identified the bodies, but with the level of decomposition, it is not possible for us. For us, we work with science. We will be very hesitant to release the bodies for the families to bury until definitive identification by DNA methods is done. Anyuola mag Martin Mwau kod Justus Mutuma koro dwaro mondo piny owacho otim nonro mapiyo kendo mak jogo mitudo kod tim makochno. Meona jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbavu na kunyongwa. Na hiyo ni kitu naona haiwezi kuwa imefanyika na mtu mwenye ajui juu ukiangalia organs haijaumia na mbavu zimefunjika. So we are still appealing to the government to go ahead and give us justice. Kwa machielo, riwruoge makedo ne ratich oganda bende omako chung'ni gibiro medo sundo piny owacho kod okwach kich mondo tim nonro mapiyo mar ni tim mar ndhiyo kendo lal kod rowere to bang'e yudo ka giwito ngimagi ok en ranyisi makare ne piny Kenya. What are the police doing? Why are they not using the fingerprints at least to begin with to identify these persons? The laxity that we are seeing in the system is just unbearable. And we are calling on all responsible institutions to move with speed to ensure justice is done, particularly to the families, just like Justus's family. We are a bit worried when the government says they are unable to know who has done this, and what's more, they are unable to trace even where the bodies are. Magi duto timore ka anyuola mag Steve Mbisi kod Kalani Mwema podhi nyime gi manyo wedegi mabende nondhi kendo lal godo e gwenge ma Mlolongo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Komanda mar obila machon e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei okichore mabor gi nek mar rawera Rex Masai manochwad gi magina e kinde ng'anyo mag Gen Z manobagi e pacho ka higa mokalo. Bungei wacho ni ng'anyo no noywayo nyaka jonjore mane nigi magina, omiyo onge ranyisi ni obila ema nonego Rex. Bungei bende wacho ni nochuno piny owacho be mondo ool opisas moko moa e bad migepe mopogore opogore mar kweyo tulo no ma ok mana polis kende. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Idoho ma Milimani, janeno mar abich buch nek mar Rex Masai, maene komanda mar obila machon e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei nochopo mar duoko penjo ewi nek mar rawerano manochwad gi magina e kinde ng'anyo manobagi gi rawere mag Gen Z e pacho ka higa mokalo. Kochiwo neno mare e mbele jal bura Godfrey Sarigo, Bungei olero ni obila ne onge gi report mora mora ewi ng'anyo no kendo ng'anyo makamano ne giwinjo mana repode e yor mbui. Started at around 11. A number of young people and a population grew up within town. That became a crowd and led to the demonstration within CBD. And at the time, that is within 11, the entire town was invaded by young and a group of persons. Kuom mano, Bungei wacho ni nek mar Rex ok nyal tud godo obila kalore ni ng'anyo makamano. Bende noywayo apisa mamoko machalo mago mag jela, NYS gi mamoko mane oor gi piny owacho manoriwore kodgi mondo miyo okel kwe e kinde mane rochruok mar arita medo jimbore e bomano. Kata kamano, ne onge chik manomigi mar rakore gi jong'anyo. And in police service, the operation or mode operandi depends on the situation that leads to reaction and action to be taken at that time and period, and at that time of need. Of course, to the extent even we had the military team, we had the officers from prisons and NYS and so forth. So the only thing that police did on that time was reacting to the situation.
And that was a reactionary situation that led to deployment of each and every available police officer or security agency within the CBD. I'm clear in my mind that there was no operation order. Owacho ni ng'anyono nokikore gi oganda mane ketho mwandu ka bende noyo nyaka jomaundu mane ochopo e ng'anyogo gi magina magi giwegi. Kuom mano onge ranyisi manyiso ni magina mane onego Rex ne oyairo bila. In the melee of that disturbance and also destruction within the city, we have even private firearm owners who can use the same firearm. We have also groups and goons who could be still armed and they can still use the same firearm. So in this matter, therefore, unless the police are aware or reported to police, we cannot confirm a situation of shooting. Olero ni noyudo sime ewi tho mar rawera moro kawe hospital ma Bliss Hospital mantie apaya ma Tomboya mane oyangone ni rawera noyudo hinyruok mar magina e bamne kendo wito ngimane e kinde mane gitemo rese. I didn't have any much report because then it was just a report made. Then we could not tell and know exactly what could be the cause, perhaps apart from the physical injury that was seen then, until when the doctors could have done the postmortem. That's the time we come to understand what might have happened. But initially, we didn't have any report on that. Ng'anyogo nokelo lal mar ngima. Kanyaka sani moko kuom rawere manoyudo hinyruok pok ngimagi oduogo kama kare ka jokedo ne ratiro mag oganda bende osebedo kaso sirikal kuom lal mar ngima mag rawerego. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni Seneta ma Kakamega Boni Alwale koro chano pedho paro mar chike od bura mabiro chiwo lai mar golo puonj kata kum ne jogo matiyo marach kod mbui kaka mag goro tipo mag machienglo mag jotelo. Magi oyangore kinde mar romo mar senators matimore Naivasha seche mowueni. Bende speaker mar Senate Amason Kingi ne oyudore tago maliet e lwet senators ka itude kod tayo twak monindo nyakonchiel. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Manandalo machuok to iya od bura mosebedo yuyo kuom thuolo malach. Romo mar senators Naivasha e county ma Nakuru ochiwo thuolo ne senators mondo olalre matute weche mag od bura mag Senate. Ka ema seneta ma Kakamega Boni Alwale oyango ni obiro pedhe paro mar chike e od bura mar Senate mamulo tiyo marach kod mbui motenre kod jogo magoro machienglo mag tipo mag jotelo kendo dhienyo gi mbui. E kaka yor golo paro marowere mathoth mag jenzi osebedo katimo ne sirikal. So if the law is not clear, then both the police and the users of social media are at loss as to what are the do's and don'ts of using social media. So the intention of the draft bill that I've made in the Senate is to give way to legislation that will make it clear that these are the things you can do without going beyond the limit on social media. Senators bende omako sekta mar fwambo kich kod ng'ut sati kagiseyo DCI kod obila kuom remfe ko jogo matayo njore mag teko ji kendo nego ka jo Kenya lal miru mana kakuyo monego taya. I was patiently, as a responsible public servant, hoping that the DCI, the NIS, would then come out with formal information regarding the disappearance of young people. So because they have taken this too long, we now must wade in so that we yet add another voice. And tell the president that the buck stops with him. That's where the buck stops. The first responsibility of any government in the community of civilized states is to ensure the security of its citizens. Ramogi TV bende oyudo malingling ni speaker mar Senate Amason Kingi bende okag weche makech karubaine kise kum tayo twak nyakonchiel kendo mano miyo kweth manok e od bura ok yudo thuolo moromo mar twak kaka owinjore gino ma Kingi otemo kwengore godo. Kata kamano pek mar twak ne omodhe kapidapi. I pledge nothing short of impartiality and fairness in discharge of our duties as the Presidium. The Senate success is Kenya's success. Senators bende oko ne piny owacho serem cholo negi omenda madwarore kendo mano weyo katijegi odiedo. Senators, not one, not two, are bundled in buses and being taken to meeting sites like in Dodoma, in Tanzania. Then they're bundled there. And they're senators.
I've never seen a member of National Assembly traveling in, being grouped together and put in a bus and travel all the way to Tanzania in Dodoma. There are bills that pass through the National Assembly that must be ascended to, that must get concurrence from the Senate before they are ascended to by the President into law. And for me, I take the view that if the National Assembly is using its leverage in the PSC and on the fact that they are the ones who do money bills, then we can also use our leverage on the bills that come to the Senate to make demands. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Askwai na vasha tuwadhi yu moro machuogo dogo bang daka matin kikidhima bora inya ria deka uchiel nonone kakinyalo yudo waneno ka makamu ka nigisumo kanyo atini Trevor Mosinane Dr. Usuri mano mbunge wa Lego Usonga 2032 after Tandi tabala wanga to wuok oko loso Kisumu kamano makamu odogo bang daka matin kikidhima bora inya. How do you expect me to live without Tasha? It looks with all due. Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 638 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lo. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator Game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Bo gente tingdi dek. Ntie bo marat bur. Marachelo bera bur to kiao ka. To ginte gi bo marate. Gi kora na ero bo marate manyalo semo jowete nani mondo gi kombo marate. Warwako kende chenro mar ang'ich welo ni jatend piny Kenya William Ruto wito oko chenro mar goyo kogno jopiny madwaro kawo opande kata obok wuoth mag passport e counties mayudore kiewo mag Kenya kod pinje maoko. E ote manochwal ni ute fuambo, jatend piny Kenya oyango ni chik makamano osebedo ka rocho ratiro mag jodak mag jopiny e counties mag Mandera, Wajir, Garissa kod mamoko e yudo obok magidwaro. Ndalo achiel kende bang' chiwo singo mar golo chik mosebedo ka chuno jopiny modak e counties mokiewo kod pinje ma libamba
mondo miyo ogo kogno mar ng'eyo nonro mathoth motelo ne miyogi obok kaka opande kod passport. Jatend piny William Ruto ochopo singo kendo wito oko chik makamano. E ote mane ochwal ne ute fwambo, oyango ni chik makamano en ataro mar pen chik mawacho ni Ja-Kenya moro amora nigi ratiro mar yudo obok ma ichiwo gi sirikal mayango nonro magi. Jatend piny medo wacho ni Ja-Kenya moro amora ma osechopo higni 18 nigi ratiro mar yudo opande kaluwore gi chike ma pacho kae. Omedo wacho ni pend chik kare 27 yango ni Jo-Kenya duto romre e nyim chik kendo nigi ratiro maromre. E wi mano, jatend piny ogolo chik mawito oko chik mar goyo kogno jodak mag counties go e kinde magi ka opande kod obok wuoth mar passport kochakre kawuono. Migepe mochung' ne miyo jopiny obok makamago bende ochik mondo miyo obed katimo lokruok mar wito oko chikego manyalo rocho ratiro mag jopiny. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jotelo mopogore mag piny ngima yuago tho mar ja ohala marahuma Prince Karim Al-Husseini Aga Khan mar 4 mowito ngimane kawuono. Ja ohalano mane owito ngimane machiegni gi familia mare e boma ma Lisbon manie piny Portugal notho ka en jahigni 88. Sharon Ong'ao nigi ler mar wachne. Kaluwore gi milome ma oor gi anyuola mare, His Highness Prince Karim Al-Husseini Aga Khan mar 4 mane en jal mar 49 mar telo ne anyuola mar Jo-Salam mong'ere kaka Shia Ismaili kendo jakom mar duol mosebedo ka chiwo kony mong'ere kaka Aga Khan Development Network owito ngimane Lisbon e piny Portugal ka en jahiga 88. Aga Khan owito ngimane ka entiere gi familia mare. Anyuola mare oyuage kaka jal manani opara manyime mar konyo oganda kendo kelo negi lokruok e yor dongruok ma ok odewo kit chwech moro amora. Gimedo yuage kaka jal mane omi luor e piny mangima kaluwore gi kedo mar nyayo kwe. E ote mare mar chiwo mos ne anyuola mar mosenindo Aga Khan, jatend piny William Ruto oyuage kaka jatelo mane ochiwore kod tekrene duto mar konyo oganda maonge kod nyalo, ahinya kokalo e gedo mar skunde kaachiel kod ute thieth. E piny Kenya, ne en jaket mwandu e sekta mar jigiwegi, kendo kembege ne ondiko moheo jotije 18,000. Aga Khan ibipar kuom chako skunde, mbalariany, ute thieth, bengi, ute okumba e kind mamoko. Moko kuom chenro mane ochako e pachoka oriwo bengi mar Diamond Trust Bank, kambi mar okumba mar Jubilee Insurance, od thieth mar Aga Khan, mbalariany mar Aga Khan, od fwambo mar Nation Media e kind mamoko. Kaluwore gi anyuola mare, jatelo mar 50 mabiro kawo kare ibiland bang' kopo mare mogik e kinde ma ibibed ka isomo will kata oboke moweyo chien kaka mwandu mage ibipogi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Watimo mos ahinya ne familia mar Aga Khan. Commissioner ma county ma Homa Bay Moses Lilan oyango ni nonro te magitimo kaluwore gi wach nek mosenene gwenge mopogore county no chakre ngeso mokalo nyaka kaunegi ondamo mar chik mar neno ni familia mag jomo osenegi oyudo ratechgi. Ji madirom 8 osenegi e monj mag pala gi ojala chakre ngeso mokalo ka nek mathoth otenore gi weche mag hera. Lilan wacho ni moko kuom nek makamano gin gigo mane inyalo geng' ka okoni gitimo maginyalo mar neno ni familia mag jogo mosewito ngimagi e nek makamago oyudo ratechgi kendo achije bende ondhi. It was unfortunate for what we saw because some of the incidents happened even in church, where our belief is that church is a sacred place where all of us go and worship. So for these incidences, as much as they were unfortunate, we want to ask that let's have a mechanism that we can utilize alternatively to resolve our conflicts. One of the people who had been suspected to have killed the fellow in Kabondo this morning has been arrested. Investigations have gone into to look at these cases critically, and I would be quick also to confirm that at least we are making a lot of headway. In many of the incidences, I think we can all confirm that the pattern in some of them relates to the relationships between the actors.
and we are working towards getting justice for all the people who lost their lives. Joma kedo ni ratiro mag oganda e kaunti ma Migori yuaga kwede ma jogo modak kod kit chwech ariyo mong'ere kaka intersex pod kale nyaka sani. Giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom wacho ni piny Kenya oyango kit chwech ariyo kende mana kaka jatend piny America Donald Trump bende nowacho. George Juma miyo ler mar wachni. We have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. Wach mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto mane wach ni piny Kenya bende chung kamoro achiel kod piny Amerika e yango kit chwech ariyo ma oting'o wuoyi kata dichuo kaachiel kod nyako kata miyo osekelo paro ma opogore opogore. Jokedo ratirogo mag oganda e kaunti ma Migori ng'iyo wachni kaka mano manyisa kweda ni jogo mantie kod kit chwech ariyo kata kinde bende dho ngere dendo kaka intersect. E kinde twak margi e kaunti ma Migori, jokedo ratogi mag oganda ka otele kod Ezekiel Laseneka mariwruogno Mawal Post Changers makiratogo mag jogo modak kod kit chwech ariyo wach ni wach mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto osekelo luoro ni jogo modak kod kit chwech ariyo. Wadwaro ni president o withdraw statement no. O withdraw statement no e public kaka no wache public no. Nikech kaka no wache noko include jok modak kod intersex chwech ariyo, chwech ma Nyasaye ema nomiyo ng'ano chwe kamano. Koro en owuon ok onyal loko. Ema omiyo e census ma 2019 jogo nobedo included nikech piny no se recognize ni gintie. Gi wach ni jogo modak kod kit chwech ariyo kata intersect osebedo ka ikwedo e pacho kae kendo sa ochung' bende koro piny wacho nyaka koro rit ratiro margi ka josiasa be nyaka koro kung lewgi. Jogo man chwech ariyo nigi ting' mapek mar pondo kinde ka kinde kata ka gin gimanyo thieth kata seche ma gin e skul. Mwese kibe machiel kuom jokedo ne ratiro mag jogi modak kod kit chwech ariyo wach ni oganda modak kod kit chwech ariyo osebedo kod pek kata yorego mag somo kaachiel kod thieth. Sirkal onego obigi nitie need mar legal framework madhi konyo nyithindo ma akinde mondo oyud services magi hitaji. Nachiwo kes mar nyathi mana nyaka na owuok e skul moro kodhi skul machielo nikech kako chalo matende ni owuok e nyako ochako chalo gi wuoyi to nantie change of name kano dhi registrar mar Migori ka mar births and deaths no owacho ni onge legal framework monyalo onge national legal framework monyalo hange mondo okony. Koro kwan gi legal framework malo kocha manya konye koka wanyalo yudo konyruok ne nyithindo makinde. Jokedo mag oganda wach ni gimor ni chike mar rito ratiro mag nyithinde pacho kae maonge ka Children Act 2022 oyango kit chwech ni. Kata kamano gidwaro ni oket chik ma bende yango jogo madongo ma bende nitiere kod kit chwech ariyo. Ratiro mar intersex oseng'i gi serikal nikech en e sheria mar nyithindo miluongo ni Children's Act 2022. So seche ma parliament no osepitisha mowacho ni sheria no koro nitie kendo recognize intersex. Koro okonya duogo kaka president mochako wachi ni eno recognize mana gender ariyo magin male and female. Mondo mi watiek stigma and discrimination nyaka wabede beda gi chik ma bende ochunga yanga mondo mi o protect intersex persons. Ka onge chik mopogre gi mar Children's Act chik ma bende protect intersex adults to pod stigma and discrimination pod biro bede. Kaunti ma Migori nyaka sani lipot yango ni nitie kwan jogo modak kod kit chwech ariyo kata intersect maromo 401 ma bende osewuok oko ayanga ka jokedo ratogo mag oganda wacho ni pon timo opondo nikech akweda. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Bas wadonja ne weche mag ohala ni kaunti ma Kisumu osingorakore gi achudhe mosebedo gi chenro mag choko osuru ma bende osemiyo kaunti no lal. Magi nolandi sama olok chenro mag choko osuru kowuok e board mar choko osuru nyaka e tend boma mar Kisumu. Maendi biro tok achiedh nade kwako tend board mochung' ne osuru e kaunti no. Millicent Adhiambo miyo lero. Tend boma ma Kisumu koro kawo ting' mar choko osuru kowuok e board mar tend county ma yande ochung' ne chenro no koluwore kod midhiero maka kod kacha mosekwako board no moting'o jakom mar board no gweyo tao. Tend boma no koro ting' magi oriwo choko osuru mag lope, lendo e geng' apaya, chiwo lesen mag ohelni kod mag dongruoge ne tend boma ma Kisumu. Jatend migawo mar omenda e kaunti ma Kisumu, George Okongo, wacho ni giseyudo dok chien e chenro mag choko osuru konyiso dwaro mantie mar yaro chenro makamano. Okongo koro kwayo od bura matin kata assembly ma Kisumu mondo non matut gima omiyo wego ohala e kaunti no ywago nengo mamalo mag chako kendo riembo ohala, wach mamiyo nitie dok chien e yore mag ohala. We need to know what is driving the cost of doing business in Kisumu high. A couple of years ago, if you went to look for rental space at United Mall, again, you'd have had to queue. Today, if you go to United Mall, you'll find a number of alternative spaces because people are vacating. I would like to request the County Assembly, perhaps to set up an ad hoc committee to look into the cost of doing business in Kisumu City. What is happening? Something is happening. Tend boma ma Kisumu to yango ni geto choko omenda mantie kin siling bilion 1 nyaka bilion 1.4 chop dwe mar 4 gani. Magi gigeno yudo kowuok e lendo mag ohala kod lesen ne ohelni manyien ka meneja mar boma no Abala Wanga otielo dwaro mantie mar yweyo oko mibadhi mosebedo kokwako chenro mar choko osuru kaka yor kelo dongruok mowinjore ne jopiny. We have only 4 months to collect for you at least between 1 billion to 1.4 million by end of April. I'd like a revenue collection account where I can monitor that the city is collecting this. I don't want a jumbled money to be reconciled after a week or 3 weeks. The bottom line is, please don't steal revenue. These streams we are dealing with are cashless streams. Before I forward you to County Secretary, I'll have dealt with you ruthlessly if you steal revenue. Just go home. I'm not going to transfer you. And even I'll post in the notice board that you are no longer collecting. I can even take it to the newspaper. Abala bende oyuago wacha chudhe kod kwepo lokruok gi chike kaka ohinga madongo mosethiro choko osuru ka olando ni gidhi tiyo gi lony manyasani e choko osuru kendo golo oko lendo machon. Kisumu has a cartel of land swindlers. They are agents. They see a space. They create documents. They get this land. They pay very few rates or they don't pay rate at all. And they transfer this land to somebody who died, who will eventually sell it to somebody. And that derails the proper database of the ownership of the land, because we have to go for the owner of the land to get this revenue. Jotelogo yango ni lek mar boma ma Kisumu sani oyiengore e telo maratiro mobidhore kendo machiwo thuolo ne riekni manyasani ka jodak kod johala ijiwo mondo orwak lokruogegi kaka yor kelo dongruoge mowinjore kendo jiwo ochumi mar boma ma Kisumu. So can we solve the problem within the 2 years? Mondo sama wawuok to pending bill wasechulo, wage bill wasekoroga iye, mwawe the right people, wawe county ka onge gowi, wawe county kwa luoko maler, no staff be wawe kamon. Dongana kwa dhitu koro gara toko kwa ngi, kwa sawa wacho marach. We now want to see your expertise in this area as an assembly so that you approve to us that you are people of quality, you are interviewed, employed, and you can perform. Yes. That's the baseline. These titles, head of what, if you don't perform, it's just useless. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Baso di yo moro machuo kudugo bang' dakika matin mondo donje weche mag tuke kik dhi mabor ahinya.
up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Negin sigendni lakini aningeni samili bazuma ze najichwadi tu yeseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ulene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan jafomo nyomnyargi koro nobimo maya olega. Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Wadwa, ing'eni nyasi mariana bo miel ahinya. Seher. Chalni inisefuyo mabor ahinya rach. To anabiro neno ni ino kichaki nen kendo. Rach, enang'o? Seher. Anadwa ni singrina. Ni an kai kato bedo ni okachaka nen kendo ino kiboya nyaka chieng' singri. Chunyi kik ol. Indulge in the moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*401# na ukumbuke, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mwaro wako kende weche mag tukene jakom FKF Hussein Mohamed olando ni jata tije Patrick Koriro ndiko ne oboke mar Gwetao kuwuok e riwruok mar FKF. Hussein mane loso gi jofwambo kawuono duoko erokamano ne Korir kuom thuolo mosebedo e PC kata kaka jata tich makojolo kosingo mar medo tiyo kode machiegni. Hussein bende okwedo tim mar jokudh firimbi moko miwacho ni osebedo ka chama soya kaesto girocho duoko mag tuke. In that same breath, so that you don't hear it from anybody else and you hear it from us. Yesterday, I accepted the resignation of the current CEO at the Federation. He was in acting capacity. I want to take this opportunity to thank the General Secretary, Patrick Korir, for the job he's done as an acting GS during the electioneering process last year when his mandate actually came to an end in December as acting Secretary General. He has given us a month's notice, and we will still be working with him in the transition period. The state, which is referees, match manipulation and hooliganism. The state of refereeing in Kenya is a key concern for all stakeholders, with several challenges that undermine the integrity of the sport. There's allegations of corruption and bias. Referees face significant challenges such as allegation of bribery, match fixing, and a lack of professionalism. This has severely tainted the image of the sport. Kwa mbele ni team mar Nairobi City Stars ojiwo rako motelo ne tugo mar league kindgi kod Bidco United giko derane.
City Stars ni thuolo mar 16 gi points 17. Bidco bende ni thuolo mar 17 mana gi points 17 gogo. Kocha mar City Stars Salim Babu wacho ni en gi yie ni tim no biro timo maber kendo dong e league e season mabiro. Kolero ni gin okenge mag manyo jotugo mamoko madhi jiwo kweth margi to moloyo jotugo mago mbele kata strikers. Babu kata kamano wacho ni bang' tuke moko abich City Stars biro chung e tiende kendo. Because tuko Palpaba relegation. Ni game yangu ya 3 kwa sababu nimecheza game 2. So nafikiri kuanzia hapo tumecheza na Bandari and then tukacheza na FC juzi. So tuna prepare kwenda kucheza na Bidco. But lengo langu kwanza first ni kuona hii team ya City Stars imebaki league kwa sababu hatuko pale pazuri pia. Kuna pale tuko kwa pressure. Management wana support vijana vizuri. Mimi tangu ningekuwa hii team sijaona kama vijana wana problem yote. Management nafikiri na support kabisa. Kila kitu iko kwa hii team. So ni wachezaji peke yake ndio wajitume ndio wabaki peke yake, lakini but pande management iko sawa tu. Bas mane kama weche chenro mara ngichwele unantire kagi Wilson Ochuka Jakabuoch Kobita kanyasayo yito biro duogo kendo saa 3 mondo nyisi weche mosebedo katimore chenro mara oyimore keto bogomba ka bende buch jopinyo. Kamano an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo Ombija tai anyakwar guok ocha pesa wanere saa 3. Or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. E odiochieng' mar hera ni, we wakonyi loso mbaka motegno mar hera kaka janyuol gi mich motiap e dwe mar hera ni mana e Fertility Point United Mall Kisumu. Yud puonj manono ka wuok kuom jolony magwa mag IVF, discount madirom atamalo 5 e nengo mag yedhe kod discount mar atamalo 5 e chenro mamoko mag laboratory. Book your appointment today. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by.